Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Your reasons as a coastal person. Manake mimi nimeyaona. I have served in these governments. Na sijaona serikali ambayo imemweka mpwani katikati kimaendeleo. Nejo era maglon butia samar ODM kachel kodoga ndama moko nejo era maglon butia samar ODM kachel kodoga ndama moko duto bende mane okuwuok mar ne dhi ng'anyo dichieng' manyoro mano mar tich ang'wen ng'anyo mabende ne geto mar kwedo sirikal ma pacho kaidi Mikael Gladys Wanga ng'anyo mabende ne geto mar kwedo sirikal ma pacho kaidi Mikael Gladys Wanga mabende ene kanyo gavana ma county ma Homa Bay koro ni to yango kanyo koni duond butia samar ODM amedo sundo pinyo wacho 2017 kama mama ambaye alipoteza mtoto wake Baby Pendo leo amefidiwa na hela. Si kusema ya kwamba itarudisha maisha, lakini kusema ya kwamba pole sana, tunakupatia kitu kidogo uweze kuendelesha kimaisha, endelea na kazi. Migori watu wanaendelea na kazi, Siaya watu wanaendelea na kazi, Narok watu wanaendelea na kazi, Mombasa watu wanaendelea na kazi, Turukana watu wanaendelea na kazi, ngome zetu zote watu wameendelea na kazi. Na mimi kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha chungwa nasema asante. I say thank you very much to our supporters, to our people. And this does not mean that we demean the right of people to demonstrate. But we will call on our people to demonstrate when we put the reasons on the table for that demonstration to happen. Lakini kwa sasa tuko ndani ya broad-based government, mambo yetu yote tunatengeneza kwa meza. Riroge makanise manokanyo ko the national the horse. We are not over the horse. We are not opposed to the compensation because it is going to happen anyway. Opposed to the compensation because it is going to happen anyway. And we thank the work that has been done by the Kenya National Human Rights Commission, and the report has been released. So we hope that the compensation will be received. So we hope that the compensation will be received by the victims as soon as possible. But we don't want the compensation. Beside you, we strongly condemn the and beside you. We strongly condemn the inhumane trend where the youths are being met with death and violence every time they express their minds and every time they express their hearts. It is our strong prayer and appeal that today, as the second anniversary of the June 24th demonstrations is marked, no more lives will be. Okolo se county Masaya dichieng' manyoro kinwa bende ne otimo romo mare kod jotelo mopogore opogore oyango kanyo koni jatend migawo mar arita mano kanyo migosi Kipchumba Murkomen oseketo paro mar golo kanyo omenda maromo kanyo shillings 200 wanasaliwa hospitali. Sasa tunaenda pata mtoto hospitali, tunatoka huko kabla hatujafanya notification ya back. Sasa what we have done is, and now we are finalizing also, we are finalizing e-notification ya deaths, because most of the deaths also occur in the hospitals. Jogo moda kod kit ng'ola mopogore opogore mawuok e alwora ma county nendo ma Kajiado koro nyiso dwaro margi ne jokanyo eko mantiere e sekta mar limbe mondo mi koro chul luor ne nafas margi e sekta no kaachiel bende kod neno kanyo koni chik mar higa 2027 kwa sababu hata sisi tuna nafasi yetu hapo katika jamii, hakuna mahali hatuna nafasi. So many tourists come in Kenya and in our county, so we need to take this opportunity and also ask our county government to also have good structures and implement pendi mar mondo koro mine kaka biro konyogi kata ka biro chiwonegi chudo mar omenda mar lopegi mabende no gere lap mar ndege ma pacho kaendi. Biro kaka jokogony mobiro lao weche ma gidwaro mondo
giwach gi jo Kenya Airports Authority kendo waseketogi maler ne gin. Machiel monendo kuongo en wach mar yudo ne nyithindwa machiegni kaendi tich manyalo yudore. Mar ariyo nende en kaka konyruok wanyalo yudo kaluwore kuomgi gi mpango margi makembe mang'eny konyogo jogweng' man kodgi machiegni. Mar adek en mar land compensation ma wawacho nosebede e court. Giromo mar kwe. Issue mokwongo mane giwacho en issue mar nafas mag tich ne ojende mawuok e alwora mar Kogony kae. Mar ariyo issue magiwacho mar support ma KA nyalo chiwo ne alwora mar airport kae. The corporate social responsibility. Kanyo nyanya weche go mag kwe kod hera kama bende ne giyango kanyo e koni thoth weche mag njore mathoro timore tong' mar Nyakach kod mar gweng' ma Kericho osebedo ka timore ka luwore kendo ka luwore. They have the number of the OCS so that in case of any criminal activity they report to us immediately for action. They collaborate so that we get information from the neighboring community and from this place. It is the beginning of eradication of cattle rustling. My name is Ino Shodera. I am the current CEO of Geno. Na waelewe kwamba wao ni ndugu moja na ja muhimu ni kwamba waishi katika amani, maana siasa inakuja ikipita, lakini sisi tunabaki na tutaishi mondo kaka wan widows kik wabed ni wasiku wakwecha kata nyithinde wa ok nyal dhi skul e yo maber. Ne waparo mwaneno ni ka wayudo kombe to nyalo konyowa nikech ka kombe wage yudo hired to nyaka ang' wayude gimoro matin waduogo wakete mesa. Ne wachako wuoth ma wadhir nyathiwa matin Kene Dongati Kadel. Ne wadhi wawuoyo kode nowinjo kwayowa kendo nwakwaye ni koyie to miwa kombe 100. Kombe 100 ochoponwago kawuono. Seche moko ung'eyo ni moliete gin jok moko ma bende ji ochae kor gweng', duondgi ok nyal winji kamoro amora. To komungo wuok oko mondo miyo ogonwa iye, to wang'eyo ni kombegi dhi yudo chiro kochakore kawuono kendo kombegi biro kelonwa konyruok. Nyinga en Clarice Unita Owino. Wago erokamano maduong' kuom kombe mane wakwayo wuodwa matin. Jodak ma Kajulu mayudore kanyo sub county ma Kisumu East koro ne yonyiso luoro mar East koro ne yonyiso luoro margi e monjo makinde ka kinde kachiel kod buok margi e monjo makinde ka kinde kachiel kod buok mabende osebedi kibogo donge magi kod jomaundu mathoro monjo gi kinde ka kinde kod jomaundu mathoro monjo gi kinde ka kinde ka monjo mogik ma jomaundu go notimo noweyo kanyo ka ng'ata achiel ne owito ngimagi. Noweyo kanyo ka ng'ata achiel ne owito ngimagi. E kindego mane regiloso kanyo kod gin gi komanda ariyo, gin gi police uniform, gin gi bunde ariyo, gin gi crude weapon, gik maka gigogo dhot, to dhot wuok kende. Dhoudi adek gituro bang' dakika adek. Moro gigo mowuok gi frame. Koro coordination margi gi jopiny gi administration mantie ni onge coordination. Chal ka gima nitie ng'ama gone jogo simu ni bwana jogo nogona simu ni gin e area ka kara gin e area ka kara gintie area kanyo koro ero gisewuok koro kanyo safe koro dhi uru. Gintie area kanyo koro ero gisewuok koro kanyo safe koro dhi uru. Onge gima timore. Ochung' mana kar tiendegi ka wechego mag somo gin mago bende koro to noserie thochgi kendo onge okang' moro amora ma ikawo mar ting'o chenro mag somo ahinya to ne nyithindo makono. Maler ma bende ochiw koda ka MC Mama Kalda Kanyarwanda migosi Felix Okwanya ma bende ni e ng'we laro kom od bura makono. Oyango ni thoth nyithindo koro to noterie mawego Polytechnic gin ma bende koro thothgi thagore maliche mokalo. All our primary schools are at limbo because Nyatike currently we are mojo dichieng' achiel. Wacho gimoro mo wanyalo wacho ne rais odhi adhia nono odongi randa ema koro parowa. Nyithindo ondik polise mano pok waneno. Mondo mi okaw nyithindo ndike puonj mano pok waneno. No kaw nyithindo notero kamoro ni mawego. Bane machako chulo kendo pesa ne nyithindo denyo ma nyithindo jok manotergo pod duogo mana.